Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi okwedo mager pach sirikal mar keto kambi rego sukari ma Nzoia e lwet ji gi wegi, kowacho ni ne ok onywak pach jopiny kapok otim kamano. Omedo ni jotelo mawuok e gwengego ok bi yie jaket mwanduno mondo ochak tich e kambi rego niang' mar Nzoia, ka giwacho ni nomiye thuolo to notame chiero kambi mar otese mar pan paper. Kolose e kaunti ma Vihiga, Osotsi nokawo jatend piny William Ruto mondo okas chenro mag dongruok manosingo timo e gwengego, ka ok kamano to ok gibi sire kendo e yiero mar 2027. My name is Dr. Joyce Labusa. Wanapanga wapatie kiwanda ya Nzoia na Mumias kwa wahindi fulani, ili hali hiyo shamba ni ya wananchi, and they didn't involve the leaders in any negotiation. There was no public participation. Wanataka kuchukua the way they took pan paper. Mnajua pan paper walichukua wakisema they want to revive pan paper. Pan paper was costing 20 billion shillings. Imagine they took it for 900 million shillings, and they have not revived the pan paper. So they want to do the same to Nzoia. As leaders in this region, we have said we don't support that leasing of that sugar company. For 30 years, even Ruto may not be there in the next 30 years. So whom are we going to ask if we are going to lease that company for 30 years for a song? So hiyo tutasimama